Gaendie ng'anyo manochaki kod rawere maotisi ni Gen Z oyangore ni okawo rut machielo kendo koro jonjore odonje iye. Jonjore go odonjore e kinde jo ng'anyo kendo sani koro kelo midhiero ne jo ohala kendo rodho nyaka rowere manie ng'anyo. Penjo en niya, ng'ama dibed ni noywayo jonjore go mosoe ng'anyo makamago? Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. En ng'anyo manochanore kendo mar kwe ka rowere poto kamire e dier boma kendo kwaka paya ka giwuotho ka jok magoya goro mar loch. Ng'anyo mar sundo kira paro mar chik oko mar 2024. E kinde ng'anyogo, ojende ne ting'o mana bendera mar Kenya, boke kod andika makwedo paro mar chik. Rwerego ne ni kod wer mar thicho oko William Ruto. Kalew githulo oko muya mar firimbi kaka yor ng'anyo mamuol. Ng'anyo mane gimosore kod obila ka jok mane temo nyiso njwaria mar kwalo mwandu ng'ato ne mulo dende maber. Hao tuseme hawako na sisi maandamano yetu ni amani mnavyoona. Kod goch kagusudhe ranyisi ni Gen Z ne okodich kod mwandu ng'ato. Ng'anyo ne koro medo mitni kendo ne chane kokalo mbui mag X, TikTok, Facebook e kinde mamoko. Ma ne miyo rowerego nyiedhore oko kar rombgi kendo ne gidhi achiel kachiel kata live. Kata kamano, picha mar ng'anyo oselokore kendo jopiny koro neno ka gima jonjore odonjore kod ng'anyono kendo mayo ji mwandu kod timbe mag njore mamoko. Things have been sent everywhere, stealing from people, snatching people's phone. E kar dak Makangeni, jariemb apiko moro idado oko ewi apiko kendo irodhe kabund teng'o machwe mae simbe kod mwandune mamoko kod jonjore e dier boma. Rowere mamanore kod arunge, aboti kod ludh gembe luorore e boma ka giumo wengegi kod abuog rombe to kod ogute moko magalagala ka gikoni girito mwandugi e boma. Sisi wenyewe tuko hapa tuna protect hizi maduka za Imenti juu walikuwa wametarget hapa Imenti. Kata odoko ni arita kwe oridi kinde mag ng'anyo e okang' mamalo, timbe moko magalagala mag ndio mago Belsibuth itimo wang'o bila. Ranyisi en mar lori man kod andika ma ok opandi manochopo e boma kod sanduge mag jok motho machweri odgi e boma e wang'o bila. Ahinya to odiochieng' alanga ka piny neno. E tukni machalo kaka mag Quickmart idonjruok godo kod jonjore ma cham minyal cham ka moko to timo shopping machal kod mago mag Christmas en wero supermarket kendo giwuok ka ok gichudo. Penjo maduong' en ni to ng'anyo mane manyalo bedo ni olo jonjore ng'anyo mag rowere mag Gen Z? Kalo mbui mar X, chiel kuom jong'anyogo mag Gen Z, Boniface Mwangi, okone sirikal oweyo jonjore monjo kendo yako mwandu mag jopiny. Nyar Gen Z Anifa to wacho ni nitiere jok moko mane omiyo omenda mondo tem rocho ng'anyo mag rowere mag Gen Z kendo kwero ni pesago gin mag uso mise kata dwaro mag sirikal. Gen Z go bende okone matimore apayago gin mag njore ka gilero ni gin negibiro kod simbe ma ok kite. E boma moko kaka Mombasa, geche otoe mach kendo mwandu mamoko iketho. Dibed ni sirikal tiyo kod jonjore mar rocho chenro mag jong'anyo kose? E penjo ma oganda mathoth penjore. Jolony korka chike to kod nono timbe mag maundu Dennis Bwana ma bende en okil e piny Tanzania ne kod paro mane wi wachno. Kore pinje mag Afrika gi jotelo nigi yore mang'eny mar compromise ng'anyo machal kamano. Kore nwang'o ka nitiere jonjore moko ariyo adek mipidho e kind ojende mondo tim weche moko ma ni kare. Dennis Bwana okoni kopo ni josiasa tiyo kodgi to biro fwenyore lela. King'iyo gini matut ibiro fwenyo ni jok manuang'o shida, jok mimayo kata ojende minego gin achiel kuom jok manie ng'anyo. Koro ok yot kuwuok oko kaka jok madhi manyo ratiro maru tuchako neguru kendo uchaku maru kendo kata uchako timo weche moko ma ok ni kare. Ogai mar Azimio Raila Odinga okoni giseneno ka ng'anyo mar Gen Z ne muol kendo mar kwe. Kata kamano, jonjore moko konore kendo kwalo jopiny ka moko muko gedo kod kuonde mag ohala. Odinga okoni jonjore go bende bambo nyaka wakeni. Raila oluone gi kwedo kitu ngilo mag mecho kod jonjore matimore kinde ng'anyo. Rowere mag Gen Z wacho ni ne gin kod ng'anyo mar kwe mong'ith ma onge koko kata matin. Kata kamano nitie jonjore moko mopilore ng'anyo kendo weyo oganda kod inyruok machalo kaka mayo gi mwandugi
kod mamoko. Penj maduong' en ni to en wuod nyang'a ma wang'e okolo kudho madwa ni mondo oke kama ne ok ochuowe. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.